Maki to ong'eny kuom nyithindo matindo, nyithindo manie madhi sikul. Koro iyudo ni skul kaendi ema nyithindo tugo, to seche ma gitugo cha gin ok ging'e. Kaso wan jok ma kaka koro wan e ginene kum alworawa kuonde ma wadakie, kata mana dala mieche ma wadakie kucha, iyudo ni waonge culture moro miwacho ni ka ng'ato nigi siling kik dhi skul, kata ka ng'ato otimo ang'o, kik jomoko ok thiedh kata. Koro iyudo ni kidhi skul to iyudo ni nyithindo mang'eny bedo kode. Kiyudo kata ka numako klas moro to klas no nyithindo chiegni te ni kode. Nyithindo chiegni te ni kode. Koro nyaka iyudo ni nyaka gidongi ma koro dendgi cha osetegno ma roteke mag del koro geng'o wach siling ni, eka koro iyudo ka girumo. Koro en gima nitie to nyithindo gi be kelo gi e mieche. Siling en gima ng'eny, ong'eny kuom ji mang'eny. En mani koro ok en tuo moro makelo nega ji chandruok mang'eny, koro ji mang'eny tho weye aweya kamano, koro ok thiedhe. Ma kuom joma dongo to ok ong'eny e ruok? Ok ong'eny, lakini omako nyaka joma dongo. But ong'eny kuom nyithindo nikech Ong'eny kuom nyithindo nyithindo. Tugo, nyithindo riwore kanyakla. Kamano. Samoro iyudo kata ka wiye gigo ema bende gidwa ni gi giwuondre ka gima gidhaw gi wigi, ma nyalo kelo landruok mang'eny mar tuoni. Mano adiera. E seche ma iwacho kacha ni olandore ka pien dend ng'at mantiere kode omakore kod ng'at machielo, otimore nade? Ere kaka olandore? Owuotho nade e kind ji ariyogi? Iyudo ni ka koro kimakori gi, niwach wawacho ni en a fungal infection. To ka en a fungal infection, iyudo ni seche ma koro piendi omakore kata gi pien ng'ato, to fungal infection cha wuok, niwach en gima mayudore gi malo, ok oyudre ei dhano. Koro kowuok ko onyak seche mimakori gi ng'acha to ginene, fungal ma fungus mantie kanyo no ema wuok, to koro makore kodi to chako dongo e piendi be. Koro seche mamako chako dongo tineno komedore mos mos, omedore, manyiso niya fungal infection go gimedore, gibedo mang'eny, to keto kanyo bedo wabedo gi gine, koro siling ma koro wawuoyo wawacho ni koro iyudo ni onyalo wuok kuom ng'ato to odhi ir ng'ama chielo. Kok kamano to onyalo wuok kata kuomi, seche moko in kode kata mana e wiyi, to onyalo wuok e wiyi bodhi kama chielo e dendi, kata onyalo donjo kata obiro e wang' e wang' e wang'i kama. Kok kamano to onyalo kata dhi mana e dendi kama opogore gi kuma nochako godo. Manyiso onyalo landore kuom ng'ato achiel odhi kuonde mopogore opogore. Koso kata kamano to onyalo landore kowuok e ng'ato ng'ama chielo to dhi kuom ng'ama chielo, ka jogo either giriwo lewni kata towel, kata seche moko mana makruok. Seche moko kata iyudo ni ka gitugo to seche moko gimakore, kata iyudo ni pien ng'ato odhi kuom owuok kuom ng'ama chielo to odhi kama chielo, to iyudo ni onyalo makore kamano, olandore kamano. Wamule no kuom lewni, kapo nono ni ng'ato oriwore oriwo lewni kod ng'at machielo ma samoro ne nitiere kod tuoni, tiende ni seche ma nitiere pien dendi cha, law thoro ga bedo e pien del, kaeto odhi to wuok to moko e law. Kapo nono ni omoko e law, ka ng'ato orwako law machielo ni owuok e law to ochako bawore e pien to ochako achaka dongo gi kanyo. Kaeto samoro nitiere wiyi, imulo wiyi, ichako imulo badi, owuok e wiyi kacha ikete badi, ochako dongo gi kanyo. Po nono ni oluok law, onego bed ni iluoko law nang'o mondo mi kik owuog e law kodhi kuom ng'at machielo? Ber kiluoko ka po ni ng'ato ni ng'at ma nigi siling, lepe onego bed ni iluoko maler gi sabun ti ilawo maber. To seche moko nitie gik moko ma onyalo medo ma mang'eny ji ok ti godo, lakini sabun, kata mana sabun ma watiyo godo ma kawaida gi oromo luoko lawno maler ma kendo nego kute gi, kute mag fungal gi. To chutho chutho to iwacho ni kapo ni law iluoko lawi gi sabun ting'awe maber motuo maber, to oromo nego kute mag siling gi. To jok miyudo komako to gin jok miyudo ni kata towel, niwach ing'e ni gik moko kaka towel ji mang'eny ok luok seche te. Koro iyudo ni seche moko wariwo ga taulo kata mana dala kucha, iyudo ni nyithindo matindo be momiyo ineno komako nyithindo matindo, niwach joma dongo wan iyudo ni ng'ato ka ng'ato nigi tawende, to nyithindo to iyudo ni koket kanyo giriwo tawel. Makose ywego ng'ani tichako iywego ng'ani. Iyweyo godo ng'ani. Koro en tawel achiel, to iyudo ka tawel ni be ok luoke pile. En tawel manyalo tigo mana jumbe 2. Nitie joma nyalo weye kata jumbe 2 kapok oluoke. Iyudo kaka nyithindo ong'eny, omako nyithindo matindo moloyo joma dongo. Kok kamano to kata mana wach ni kata nonget, seche moko kata mana onget iyudo ka joma ng'eny riwo onget, to ok inyal luoko onget pile. Koro iyudo ni seche muriwo onget ni to ok oluoke be ng'eny ji nyalo yudo nyithindo, olandore kuom nyithindo niwach gin ema kendo giriwo gigi. Koro mano emomiyo ineno ka gini tho mako ji mang'eny, niwach lewni morwako to ng'eny ji ok riw. Ji to riwoga lakini ok ng'eny ji, but iyudo ni jok ma nindo kamoro achiel, jok ma luokore gi taulo, gitiyo gi taulo achiel. Mago e jok miyudo ni ka gini olandore gaming'a niwach iyudo ni ng'eny ng'eny gi ok luok towel ka gisetiyogo. Ginyalo weyo kata mana juma kata mana, jomoko kata mana dwe kapok oluoko towel no. Wantiere kod picha moro ka daktari. Ma debed picha mar ceiling ma wawuoye ni. Ma to koro mako wich koso Ma picha mar ceiling iyudo ka koro omako wich iyudo kata ni seche no, ndalo nochako kata gi konchiel to odhi olandore mochako chako kama chielo tineno ka oluorore ka king'iye kaka oluorore kama mano koro emomiyo waluonge ni ceiling wan gi jo wan dho ginene luongo nade jo kata Kiswahili kata dholuo waluonge ni ceiling niwach iyudo ni ochalo ceiling achiel kaso king'iyo bathe kuondego kaka ceiling chal gacha iyudo ka kendo nitie ruodho moro mowuok moluorore e bathe modhi modhi mogorore mana gi e bathe kanyo to mano be emomiyo koro waluonge ni ceiling niwach ochalo ceiling seche momaki kamano. Wantiere kod kidienje adi mar silinge gi daktari nikech waneno ga ka samoro gipogore gipogore to in kaka jagono molony e wechegi wantiere kod kidienje adi kata types adi types mag ceiling. Koro ing'e ni ringworm kata mana ceiling kaka wawache no wawacho ni en kute mag fungal infection to en mamako pien to pien kwang'iyo to pien chako kamoro amora ni e dendi nigi pien nyaka koki nigi pien koro niwach kata king'iyo kogno to nitie pien moro e bwoye kanyo ero koro kaluwore gi kama omako gi kaluwore gi mohero mako niwach wan gi kute mag fungal infection mopogore opogore wan gi mama nyalo mako wiyi wan gi manyalo mako dendi nitie moko mohero tielo nitie moko mohero kata mana wanyalo gik moluongo ni pubic areas eh. Koro iyudo ni momako wiyi nitie wanyalo luongo kata ni tinea wan gi nitie picha moro kata ka king'iyo ka to gipogo gipogo gipogore gi kaluwore gi kuma omako wach ma koro wayudo ni ma tinea pedis tinea pedis manyiso ni en kute mag fungal infection go mamohero mako tielo tielo ma mago koro luongo ni tinea pedis to wan gi tinea corporis tinea corporis ni en